Lipot mar bero ne ringre Michael Okoth Okumu achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi e kinde lam ne ringre Raila Odinga e lap Manyayo oyango ni nowito ngimane kaluwore kod koso muya kaachiel kod hinyruok manoyudo kokalo e nyonruok kata gimoro mapek goye. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lerono mathoth. Patrick Okumu, owadgi Michael Okumu, rawera ma jahigni 23, pimo kaka kuom ndalo malach ne gimanyo owadgi bang' min gi gochone kowuok dala Dond Koki Alego kanyise ni Michael yande orone pesa moro matin mondo dhi go osiptal, to bang'e ka otemo manye to ok ne oyude e simu. Olero ni kata obedo ni dende ne lit e kindeno, en kaachiel kod nyithigi ne gijiwore kendo gitemo manyo owadgi matin kuom ndalo 5, ne gilimo osiptende kod tesend obila ka bang'e duoko margi noyudore kar kano ringre Masiti. Chielo ne wabiro City Mochari kwa penjo to be nitie ng'at ma dikelie ka ma jonyuol ne pok ofwenyre, wede ne pok oyudre. To jo City norwaka maber kendo ne gipimo ni nitie ji ariyo manotho Nyayo. To wuoyi achiel ne en wuoyi gi dhako. To miyo no ne jogi oseyudre. Wuoyi ni ema pok jogi oyudre. Tanyisogi ni tang'na uru pichano, nyalo bedo owadwa mamanyo ni. To kana adhi kanyo to gitang'o na pichnigo, tayudo ka en omera maluwa mar adek ema notho kanyo. Achiel kuom nyamin gi oparo kod chuny mokuyo kaka noneno nyonruok Manyayo kendo ne en kod yie ni dhano wito ngimagi, to ok nong'eyo ni achiel kuom wedene e jogo manowito ngimagi. Kama ji ne thoeno ne antie en man ne gin ge kal yo kamachielo to an nachung' komachielo. To naneno kaka ji tho kendo kaka iting'o ji. Ok nang'e ka en achiel kuomgi. Lipot mar bero ne ringre Michael Okumu oyango ni nowito ngimane kaluwore kod thung' manokel kod nok mar muya kaachiel kod hinyruok mar gocho matek mar gimoro manokelo adhonde e dende. The doctor has listed traumatic asphyxia as the cause of death. This means that there was compression around the neck, around the chest, that made it difficult for the victim to breathe normally, and that led to his death. They've also indicated that he had multiple head injuries. Gikwayo kony mar jogo machuny gi ng'won mondo jolgi e kinde ni masira omonjo anyuola margi, kaluwore ni Michael e mayande anyuola margi ogeno, ni mar en mayande lwete mormor kokalo e tije mar go bao. Jowadwa yieuru mondo uchung' kodwa. Alego bor gi liel. To ok nwang'eyo, ok wanya ywak ne ng'ato nikech hera manye wahero go baba wa Raila ema omiyo nyi wachopo kuno. To hera manye ohero go Raila ema koro kelo thoni. Alikuwa rafiki yangu sana, si hata brother yangu peke yake, alikuwa rafiki yangu sana. Naomba serikali tusaidie, juu mimi ndo dadake mkubwa. Joked ne ratich oganda ka otelnegi kod Hussein Halid oparo kendo ywago mosenindo Raila Odinga magiwacho ni mayande ked ratich oganda kod adiera ka olero ni jotelo mayande owacho ni dhi jolo anyuola ma jogi nowito ngimagi usebedo mana jomria soma pok ochopo singo magi. Had Baba been here today, he would definitely have called for justice for these families and for those who are dead. Leaders who are here, they are only doing PR, saying they will further Baba's ideals, but they are not actually doing it. It's just a week since Baba died, but no one is furthering his principles. Kaka ne otimo ne anyuola ng'wen mayande oseyango jogi, gavana machon ma Nairobi Mike Sonko chiwore kendo jolo anyuola Michael e yudo gigo magidwaro e chopo ringre Michael Thur gi Siaya Alego Usonga. We shall give support and solidarity with this family. We are going to stand with them. We shall provide a coffin, hearse, and clear all the morgue fees or postmortem fees, all the logistical fees we are going to cut as a Sonko rescue team. Hussein Halid kaachiel kod Mike Sonko okwayo duol mar IPOA kod tendo bila koriwore kod tendo kwach kich okasre kod timo nonro kendo ne ni anyuola gi duto oyudo ratiro. We are urging the authorities to please ensure that these families get justice. Losing a member of your family during a funeral is not something you would want to see. Whatever happened at Kasarani Stadium was uncalled for. Hawa hawakudeserve kufa kama terrorists. Cynthia Onyango, Ramogi TV, City Mochari, Nairobi.